gimoro amora nyaka bed gi chunye. To piny Kenya ka Nairobi ka e chuny piny Kenya. Emo ineno ka obila onge Kisumu kawuono mang'eny. To obila onge Maragwa gi onge Tana River. To mna chuny boma ma Nairobi ka emo timo ang'o? Emo kuoge mang'eny. I penjo makare ni to e yore mag ohala sama ng'anyo kata gik makamagi timore e boma ka keto piny Kenya kama nade ahinya to king'iyowa gi pinje moluorowa. Nairobi ka e odiochieng' achiel ohala matindo kende iwacho ni loso mahingo bilion 100. Mano ohala matindo Jonyama Kima, Jotiru, Jokamkunji, River Road ka gi kuonde matindo tindo. Kembe madongo mang'eny gi wapimo gi kaka chal mar gi nitiere Nairobi Securities Exchange bende loso pesa mang'eny. To sama ng'anyo ni kama mana kaka nyakwar pesa pimo ni nyoro neno ka jodukni matindo moko dino dhoudi, moko bende kao stock gidhi pando kuonde mamoko mondo kik tim ang'owa kik monji. Nyisi di ohala madwa lale boma makawuono ka ng'eny. To ng'ato bende bro penjo ni to ohala kata kolal to dhano manyo ratiro margi ang'o marachie. Emomiyo adwa dokie mondo duok penjo ni ta benda wachie gimoro ma nyakwar Peres wacho to gi gima japiny moro no penjo ni wach mar Esther Passaris ni. Joma ne loso katiba mar Kenya nong'e gigi te. Emomiyo ne giketo ni ng'anyo en ratiro mar oganda. To ka giseketo ni ng'anyo en ratiro mar oganda to bende e gimiluongo ni Public Order Act ni bende gikete kaka ng'anyo nego timore. Gidiero kaka onego time. Mondo sami ng'anyo to hala bende timo ang'owa dhi mbele. Joma dwa dhi osiptal bende dhi osiptal. Joma ni e doho bende ni e doho. Mondo ng'anyo ni kik bed no rocho ngimawa. Ng'anyo konego bed ni chungo piny. Chungo piny. Okay. Ineno. Emomiyo gima Esther Passaris timo ma bende nasewacho kocha chenro mamoro cha ni ma ok pache onge capacity mar bedo gi paro no. Kata mano waziri Ruku masani waziri nyocha ndalo moko nosieko kode. Notemo. To mano nok pache. To gigi biro ni idwa loso chik mar neno ni gimoro timore kaka berni en paro marach nikech sami onge to Igena paro negaji. Chiki loso kata kionge ofis to kunyalo dwanyi. Aparo negaji. Ni higa mar 2018 Raila Odinga owacho no bedo sworn in kaka the people's president. Nane gallery ma News Citizen TV ka aloso weche manyien. Ramogi ne podonge. To jatendwa ogona simu Ashira Waruru. Ne wane retreat moro Mombasa to koro waduogo to koro anto gi nyawadwa Yusuf Lakiche mane wantiere kanyo. Koro ane gallery to Yusuf ni e desk. To gono asimu to koro ane chalo nade. Tuapimo ne gima timore. To kona ne serikal to gona simu ka to gidwa ni kik wawe nyiso gigo. Ta kona ni jatelo. So far so good. Okwane lwenye mora mora. To kora ni sawa. Iwunu monitor. Ang no tim ang'owa. Ang no compare notes. To kaling matin to nikech wan gi screens mag monitor gik moko to NTV lale yamo. Ai. Kech nwanene gi DSTV. To kendo KTN lale yamo. To siepna moro ne tiyo multi choice ndalo no. Tagochore tapenje ni bwana. Tang'omiyo jogi lale yamo. To kora ni kata gini bende gikia. Manu Wahome. Philip. Ai. Tukia nadi to magi gigo. To koni wan bende wakia wan bende wayudo distress calls from jogi na ng'ati more. Okoka oseche ariyo to bende gino timbre na ang'owa e yamo. Ng'ama notimo gigi niluongo ni Fred Okengo Matiang'i. Pio kanye koro serikal mar Ruto ka otelo. Then pani dwe mara 9 dwe mara 12
ma 2022. To nitie bwana moro ne en ga treasurer mar NAT. Neno wadgi Fred Matiang'i. To gonwa sime newsroom ka. Nikech an gi contacts. Nidhi uru sirikal omonjo wadwa, dhi uru dhi umenynwa. Sirikal omonjo wadwa Karen. Ineno. Mae owadgi mandalo cha kane nitie telo na timo ang'owa. Ne switch wa off. Ne lo ma jopiny ok nyal yudo weche. To kata kwa we Fred Matiang'i nikech Fred Matiang'i samoro wanyako ni no ka instruction kuom ng'ato. Jatende. To ka koro ofisa mag kwach kich odhi Karen ka. To simo to ayudo kuom jogo ni jofwambo reswa uru. Ka koro dhi manyo wuod Uhuru Kenyatta. Ni wacho ni siji ni en gi bunde moko puodhi ang'ang'o. Ne gigo simo kanye. No gigo simo ka polis. Ne gigo simo newsroom ka. Ni bi uru menye. Mwachopo wamenyo ya. Mwachopo wamenyo. Jatend piny ywak ma. Ywak. Oyudo ka wan kamoro gi. An Karen. Ineno. Wawe non ma Karen tiende kanyo. Une manodhi. Wanyera watet ne mora. Ajini ma finye na pinyo thuru. Ineno. Emomiyo sama in e ofis mitele. Kik ilos chik ni dwa hinyo godo ng'ato. Kata kik ilos chik ni dwa bero godo berni mar ofis ne. Nikech ikia kuma chik no bro timo